Koronga jwangi nyisa ni Waruku bende koro winjo yo bakare. Waruka go ni mos makende. Okinyi makawuono. Inyalo mana kawe gi kama ne we. Aparo ni gisani koro watudre mana e yor ong'we yamo. Waruka inyalo mana winja, inyalo mana dhi mbele. Inyiswa paro bende kotenore gi twak ma bende osebedo godo nyaka sani. Awinji, adwaro kamano kendo Mheshimiwa Orero apane awinjo kaki explain kendo ayie gi explanation mochiwo kabisa. Ma in summary gima nyalo temo wacho. Mokwongo nyaka wakwedi kendo wamany yo mar jok ma otimo tim magalagala ma Auditor General ofuononwa ni. Nyaka wang'i kaka pesa gi bedo recovered mondo mi otergi kuma nyicha onego beni terogie. Mar ariyo, gino nyisowa ni nitiere gimiluongo ga ni cartel. Yani jok moko ma giriyore mana kuonde moko ma bende ok inen gi to samoro ginyalo gimil to gilal. Nyaka wang'i ni to pod gintiere kanyo mondo mi wayuagi oko, mondo mi system ma tiyo kendo ma finance education en system maonge jokuoye, maonge jowuoro, maonge jok madwa timo gik magalagala madhi geng'o ratiro mar nyithindowa kuom yudo somo. Mar adek, apani seche mwafwenyogi kendo wanyiso nyaka waluong gi shame on them nikech wasebedo ka wadwaro ni pesa mondo mi ochiw malong'o chuth, mondo mi odhi e sikundegi, mondo mi okony jopuonjregi. To kuonde mantiere gi kiluongo ni inefficiency, lakini matiende ni ok oriere maber, kuonde moko oriere maber. Gik moko kaka the NEMIS system. Kami yudo ka the report mar Auditor General owacho ni report ni nitiere pesa ma Parliament approve. To gi Parliament approve pesa. To needs mag somo kuma idwa ni mondo mi odhiye, needs go kung'eny maloyo ma jogo approve. Koro matiende ni nitie pesa mabedo approved gieki. Kar mondo mi gidhi mondo mi gikony, to gichopo itimo gimiluongo ni underfunding. Auditor General owacho no maber kaka secondary schools higa mar 2021 nyaka koro 23-24 manorumone. Koni secondary school billion 74 mago pesa ma underfunded mano pesa manyicho nengo beni dhi ne secondary school to ok odhi. Nitiere billion 31 manyicho nengo beni dhi ne junior secondary school to ok odhi. Nitiere billion 14 manyicho nengo beni dhi ne primary schools to ok odhi. Tifwenyo ne sechegi pesa manyicho nengo beni monengo beni dhi konyo schools go kaka wach junior secondary school. Ng'eny junior secondary schools, actually junior secondary schools duto nyicho bedo domicile e primary school. Ma kuonde go ema nyichi dware gik monengo beni konyo somo mar JSS. Kare tabu ma bende wasebedo ka wan go momiyo JSS nigi ng'ikruok mang'eny. En ni kare pesa ma onengo beni miyo gino be kare ok chop maber e school. To pare ni pesa ma ok ochopo the underfunding ni ochopo kata nyithindo man gi ng'ol, jopuonjre mantiere gi ng'ol. Koro gin ng'a gini mageng'o pesa monengo dhi kuonde mondo mi pesa go kik chop kuro. Koro gima watemo mondo mi wang'aji nikech mato report mar Auditor General and Mheshimiwa Orero inyalo explain kendo bang'e ang'o momiyo wasebedo ka wayudo ripodegi moro bang' moro to onge action mosebed kikawo mwane ka jok moketho pesa ikawo negi atua kendo igologi e system nikech king'e ni nitiere chwe ma en onyodho remo, onyodho nutrients ei dhiang'. Onengo be ni ng'iyo to ere rieko kata treatment mane michiwo mondo mi ogol. Nitiere kuonde moko bende ma king'iyo adieri to there's a deliberate way moket mondo mi pesa moko odonj ne skunde ma jomoko nigo gi interest. And apani kanyo kanyal dok ahinya nikech Mheshimiwa Orero ka joko lere maber. Kama owacho ni kata skunde adek moko ma Auditor General of Flaga mowacho ni sikunde adek gi pesa ma romo milion 170
osebedo kadhi ne sikunde gi higni 4 gi, to pesa gi gin iketo gi mane agulu achiel, iko ni commingling. Koro seche moket gi agulu achiel ni, ing'e ni ka indie makoro jok makoro jowe dhi kode timo kode gik mang'eny, kanyo nitiere tabu. To bende nitie gima Auditor General bende omiyo nyaka jok manie stakeholders manie education bende onego bed ni opar matut kendo ng'e, nikech apani financing infrastructure mar basic education chal ka gima nitie loopholes moro kanyo. Budget mokwongo iyudo ka nitie pesa moro miketo ni ma bro dhi ne infrastructure. To the system ichoro go pesa ne skunde oket ni chore kaluwore gi yore adek. Yore ang'wen. Iyudo ka achiel ni skul madwaro infrastructure development chiwo kwayo ne ministry department bar basic education. Mar ariyo iyudo ka giwacho ni nitiere koponi nitiere disaster kaka ndalo mane wan gi floods ka, to nitiere pesa no inyal gol mondo mi odhi okony infrastructure development. Kato nitiere article 204 mar katibawa wacho create gimiluongo ni equalization fund, mano onego bed ni dhi for at least 20 years. Equalization fund no onego bed ni ncha konyo infrastructure development mondo mi o improve status margi obi malo kaka sikunde mamoko mosebedo ka winjo maber. But kamoro ang'wen nitiere kama apani kaendi to tabu kare mosebedo ka nitiere zaidi. Iwacho ni nitiere high level authorities moko manyalo wacho ni ter pesa no skul kama kama. Omiyo aparo nitiere twak moro mane wan godo nyocha mane principal moro koni nyicha ker nyicho kalo machiegni ka to donjo to penjo wan odwar ang'o. Mano president kodonjo to koni en ok owacho bas, en owacho ni miya classrooms 10 to koni e kako miye. Koro an napenjo ni to seche ma irito ni nyaka president mokal machiegni penju gimodwaro kato koni pesa no ter kuro. Skunde ma president ok okale machiegni to ang'o ma biro timore nade? Omiyo iyudo ka system no kaka kwano gi kaka infrastructure fund no tiyo, iyudo ka en opek. Owe mondo mi ng'ato tigo kako dwaro. Apani unyalo paro ni ndalo moko kata ka functions mag president kopo nobedo e skul moro, tiyudo ka samoro nochungo ga waziri mar education. Owacho ni kel siling milion achiel e skundi mondo mi okony gima kama. System no ok ber. Omiyo an wakone wabunge wa ni kik ginindi seche ma sirikal ninde pesa mar puonj. Onego gichiew mondo gi tighten loopholes kama gi lal gogi. Ka ok kamano to wabro medo bedo gi lal kato yuagruok gi muodo lak to pesa wa kethore mang'eny. Sani king'iyo billion mane parliament ogolo 701 billion for education. Kare pesa ni iketo gi mang'eny kanyo to ng'eny ne ok chopi kuma